Machiegni wachako kod kaunti ma Homa Bay kama wayudo ni familia 5 ne odong' maonge kuonde jot e kar dak ma Shauri Yako e boma ma Homa Bay bang' gas muoch kendo wang'o utegi otieno manyoro. Masira mar machno ne omuoch kar saa 2:10 mar otieno kendo wang'o utego kod mwandu duto mag ot molokore buru. Kaluwore kod achiel kuom jogo ma bende noyudo masirano, Maureen Achieng', silinda ma bende ne nitie kod gas ne omuoch kar saa 2:10 mar otieno manyoro e achiel kuom utego kendo landore e ute mamokogo. Nyoro gimoro saa 2 kama naya e tich. Kadonjo e ot abedo 10 minutes tawinjo ni ka gas omuoch ka jirani. Aringo alarora gi nyithindo oko. Thuolo man oko no to aneno kaka mach ne liel gi e kona mane ochakogo nikech ot mane mach ochakorego e ot motenore gi oda, the immediate house motenore gi mara. Koro an nyithindo ema larorago oko, atemo naywa kom, kom odhi odino dhoot maonge kaka nanyalo wuok. Koro by the time mapod achung' gi oko ang'iyo kaka mach liel, to wuon odno madichuo ne temo mondo owuog oko gi gas no mondo odir, to unfortunately gas odhi olwar e kom ma kasto mach omedo moko. Koro mach noliel, owang'o gik moko, dho ni jok masimo mach jo fire brigade nokobiro. Udi oliel, gik moko nowang' te. Gik moko nowang' e ot te. Gima okony minyalo wach en nyithindo manowuog oko, to gimodong' onge moro amora mane okony e odno. Mach omuoch ka jirani, to kodonjo kora koni oyudo ka miyo mantie gi nyithindo, oyudo ka wuoyi matin ogochna ka gini en gima dhi mbele. Koro kabiro tayudo ka gimoro amora osewang'. Jane Owade ma bende en wuon utego ne owacho ni ok omor gi kaka migawo mochung' ne masiche ma apoya e kauntino ma Homa Bay ne odeko chwalo negi kony mapiyo piyo. Kawuok oko aneno mach kaliel. Koro ago uwi mondo ji obi okonya. Ji nobiro. To gima lit, wago uwi, wago simo ne josima moto. Pod waritogi nyaka sani pok wanenogi. An gi tanga 2 dalana ka pi nyo nitiere e iye. Nyithindwa ma Sauri Yako mane oyuora otiyo mokawo pigegi. Joka mane gitiyo kaka josima moto go tiyo. Mage mwandona mapidha nyaka ne jaoda tho. Mage mwandu mapuonjo godo nyithinda, mapuonjo godo nyikwaya. Mana ei ute jogo nyo wang' molwar piny te. Ka onge kama nayude konyruok, josima moto go nyo ok obiro. Pok wanenogi nyaka sani. Nyithiwa ma Sauri Yako nonego na mach, agonegi erokamano. E kaunti ma Kisumu.